tang'o momiyo gi scrape. Koro wach loss and damage fund ni nwayiere iga mokalo. Mak jogo no ochiwo ni gibro miyo ji negi miyowa 70 million mane giwacho ni koro ginyalo 700 million sorry maginyalo chiwo mar loss and damage mabende pod ni piny kabisa. Koro kachopo iganieri gichak gimede ochopo around 800 million but no ken pesa mosegol en singo ni gibro gole. Lakini ka osegol singo no ningo bed ni ibedo gi modality chenro mar ni pesa ni odonjo koya kuom nga to dhi ne ngawa to odonjo nango. Koro chenro no ere manotamore awinjruok nikech gitamore wacho ni pesa ni eri ya ir jogo mosebet ka ketho chal mar kor lwasi ahinya to pesa ni dhine jogo mapod thagre machalo kaka jo Afrika to obiro nwa nango tere ka kibro med replenish ni pile ka pile iga ka iga gimedo wa ni gimedo ni ko odhi korumo tinyalo mede nango. Koro no ne winjruok obet matek nikech gin giwacho ni ok giyie ni gine magiseketho kor lwasi no yo makoro chopo. In fact gin ma giketho nikech king'iyo weche mag pinje kaka chalo kaka Dubai mana kata mana Brazil ma koro ji dhien gi contribute anya nikech nitiere modhi ka weche mag modhi go aparo ni mago gin